konyo oganda to konyo piny. Eka wane ber. In kaka ng'ama osebedo jaiye kaka jalup jatend migawo, nitie gimoro achiel mane jalno mochung' ne weche mag uchumi e ofis ker nowacho ni sirikal nigi fuok moro ma pesa wuok abal kata kuonde moko onego bed ni dhiye. Imbe neno fuok ilano iluongo no oyuma. Oyuma ing'eni aparo ni samoro jotelo komi thuolo mar telo to wigi wil ni gitelo n'oganda kendo gibede kombe ma gibedego nikech oganda emoketo gi mondo gibedi. En gima kare inen oyuma moro samoro bedo ma mimak dhogi miwach ni ai de ung'e ni nyithindo nindo kech to de ok otime kama. De ung'e to nikech kata an nonego bed gi ata gi geche adek to naringo mana gachiel nikech adek ere ng'ama dwa lawa malich miwuoro. To ne gintiere adek. Yiero dhig achiel. Gintie jomohero bende nyalo tiyo kodgi kata bich. To kiparo bech mafuta magoli ka materi mondo idhi timero to koro ketgi adek tipenjori bodyguards inya bedogo kata bich moro ni e ot natamora nikech apenjora akwalo gir ng'a makoro idwa rita malich ka gima piny orumo ni. Akwalo gir ng'a. To mano miya jiwo jotelo daguru maber gi japiny. Ka ibedo maonge luori wuotha kidhi United Arab Emirates Dubai, ruler of Dubai kiyudo ng'iepe supermarket to pinje nigi pesa ma Kenya ka onya miyowa pesa higa 20 ma ok be ok chande to wan to ngima wate to koro depend kuome. Omiyo jotelo nyaka puonjre ni nyaka gidikre. Dikruok en gima ber. Par makoro waolo pesa kani. Aparo ka chieng' moro nadhi e wuoth. Ting'eni kidhi e wuoth to nyaka chulu gimo matin. Koro nonega dhi ndala boro to waduogo tok ndala bicho luonga mondo aduoge tich. Koro aduoko pesa mag ndala 3 mada bedo go oko. Achiel kuom joma nochung' e weche mag pesa nopenja ni jatelo wirach iduoko ne sirikal pesa. In ema koro iduoko konyo sirikal kabisa. Kendo nomako dhoga dhogi omoko to ambe dhoga omoko. Nyiso ni en tim ni ji koluongi to duogo to mano gimoselal ji dhi gadhiya. Kisungu dendo ni accountability. To chuno ni nyaka wabed kode ka wadwa konyo thurwa. To en gima nyaka bede wach tiluwe gi tim.